bed gi safety, rwakri maler, bed gi helmet e wiyi. To dang' ka jok dwani mondo urwak helmet kata gi reflector bure Nairobi ka. Ang'o moseyangre? Ok timre kamano. Nikech owacho ni ibomake. Korwak helmet, korwako helmet ok oribomaki. Mago notimre. Mago notimre. Because town ng'eni nitie kaka no gidwa reduce kaka jo pikipiki moko ma outsiders. Kech ng'eni CBD 10. To ki allow ni koro kila ng'ato nyabiro go operation mar riembo peng e dier town, then town will be congested. Nitie program moro biro go ni program mar decongesting the CBD. Koro ng'eni chon no gitiyo gi that style. Mangato kwa ko kujo to rwako helmet, rwako reflector. Ongerem kabisa ni mato ngama wendo ito. Koro mano ngama is a subject is a candidate of arrest. Sani nitie gimolokre matin. Watemo biro gi program moro king'iyo most of the pikipiki kata ma sub counties koro wach ni Kibera, Kawangware kure. Pikipiki no king'iyo e bwo kuma number plate nitie cha. Bathe kanyo nitie plates. Iyudo gini. Iyudo plates aina gi. Koro ng'eni plates gi magi nyiso ni bwana ni kato obedo ni oonge town lakini nitie kumoaye makiscan this QR tibo realize ni ng'ani oonge town yes lakini nitie kumo operate nitie stage mare man wat biro go mondo wa reduce cases ma ng'ato ko biro town timako kech en ng'ama wendo koro town sani committee ma abede ni sani wa create gimore town ni pick and drop off points wa create stages ma ng'ama oko ko biro i town to nitie kumunya biro to chunye to lore customer mare koselo customer kiko bed kanyo ni koro create stage oloro customer then owuok e town odok kuma nae ko create time ni pod odwa bere town pod odwa manyo customer e town to mano a candidate of immediate arrest obo ibro make ngech town be nitie joma operate e town lakini wadwa biro kendo gi uniforms ma identify ngata mago biashara mar boda within CBD or kata within the county of Nairobi. Kopogore gi mano bende kotenre kod helmet bende sew ni jo pikipiki nun ga mana gi helmet achiel